Machiegni kendo nyako Ramogi ajuanga wadhi mbele kod weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Kama riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Nyamira olando ni gidhi chako ng'anyo e osiptende duto mag Nyamira chakre kawuono. Bang' ndalo mane gichiwo ne tend kaunti no e milome mane giloso jumbe 3 mokalo rumo tieno ma piny orugo kawuono. Ne giwuoyo e boma ma Nyamira kotelnegi gi jakom riwruog jochiw thieth e gwenge ma Nyanza Onyango Ndonga manoseyo piny owacho ma kaunti ma Nyamira kuom rem chopo singo mane gimiyo jochiw thieth go machalo kaka medo gi ngadho mag telo, bero aluora mar tich, chiwo hola mar bengi ka giwacho ni kata yedhe kod gige thieth manosing chiw poko chiwnegi. Wach ma giwacho ni miyo ok gichiw thieth makare ne jodak ma Nyamira. Gisingo ni ok gibidok ka e tich nyaka piny owacho ma kaunti ma Nyamira chop kare singo go. The county government of Nyamira on a strike that they initiated more than 3 years ago. We have patiently and diplomatically tried to solve the issues that we raised in our strike notice. But like we've mentioned before, the kind of responses Nyamira County has given us have been very disrespectful and very contemptuous. We have doctors who have been working for Nyamira County for more than 20 years, and they are in entry-level job group. The consequence of that is that the doctor is not motivated, and the patient is not getting maximum service that this doctor is supposed to offer. This goes back to 2021, where the county was issued with court orders to implement. That's to do with promotions, but thus far they haven't done anything. As we have been patient enough, we actually, as per the law requires we issue a 7-day strike notice. As we gave the county so many days, 21 days, they have not been courteous enough to us, even to invite us for a meeting to talk about the issues we have raised. And as we have gathered here today, we have actually launched the strike. We will be on strike for as long as it takes for the county to wake up and do what it's supposed to do. Kawadhi mbele kod weche manyien mag